skunde mek day schools ni. Chik wacho ni day school gin free. Yes. To pesa ma ji chulo en pesa mar chiemo. Yes. Idwaro ni jonyuol ochul. Yes. Gini ung'iye nang'o nikech EU ka nitiere ywaruok mang'eny. Yes. E wach mar day school, wach mar chiemo ne nitiere jomoko machule 1,000 e tam, nitie jomoko machule 500 e tam, nitie jomoko machule mana 13,500. Yore ka chulo pa utenge secondary school 13,500 e higa nikech nye kijana mana tero school kuro. Koro gima timre e skundegi, mokwongo nyaka ing'e Trevor ni skundegi gin skunde mabedo owned community. Ka Anding'o Panga secondary school as an example. Don't get school mar community. Don't get community have an interest. Kata board members ginjo community. Koro inuang'o for example ni in skundu no, nyithindo mo enroll ng'eny to jopuonj ma un go tin. You have nitie skunde man gi jopuonj 35. To jopuonj moor kanyo gi TSC gin jopuonj 15. Mondo school oran nyaka undik jopuonj moko go board. Board ndiko jopuonj mang'eny. Ting'e ni the capitation ok inyal chulo go board. Koro yudo ni principals ng'ado rieko no, okay, pesa mwa charge mar chiemo ni, part of it wachulo go jopuonj. And most of the time parents boyie. Nikech ing'e ni school ok nyal bedo school ka onge jopuonj. Mane challenge mantie. Then, so you find ni, especially our region, jopuonj pod pod a time ma jopuonj mang'eny pok ondik. Inya kata kanyo nyocha ji obiri ofisa, inang'o ng'ato no otieko TTC 2010 to sani pok ondike. Mago higni adi? Itieko to gin pok ondiki. So wasebedo with those challenges. Challenges go are unique to Nyanza. Nitie regions ma jopuonj gin go. Yeah, nikech kata kanyo chindiko TSC nyocha ndiko ji tamu mokalo ma wani opposition cha. Kilando jopuonj to gin gi tera jopuonj mang'eny kocha skundegi. Nitie skunde moko kuonde moko yo central kocha magin jopuonj onge japuonj biyo ji mondo ki school. So it is possible ni inyalo subsidize school fees. To one adwa ni mondo jonyuol ong'e ni kaka Lego for example pesa ma jonyuol chulo mar lunch no, school feeding no, be michulo go jopuonj mondo gibiyo ji. Yeah, so mano is one. The other problem in infrastructure. Ing'e ni skundegi, skunde magi awacho ni nochak gi community. Nitie skunde ma parents themselves invest in school. Gineno kata ka in school nitie klase maber moger, moko noger gi community. Kaka Maranda, kidhi Maranda sani, board members, gise fundraise gi alumni, gigero a dining hall, mapan dhi cost about 100 million. Mano ok pes sirikal, en pes community. Koro yudo ni infrastructure ni levels jomoko maber, jomoko marach. To ka pes sirikal kende mi rely on mondo ger go school is not possible. Nikech pesa no cannot be enough. Kin gi skunde for example, 170 schools, both primary and secondary. Nyisa ni skunde go inyalo gero gi 50 million every year mimi ma CDF chiwo ni constituencies. You can't do that. Inyalo ka CDF and 130 to 50% and bursaries and all these things. The pesa modong infrastructure is possibly 50 million. 50 million inya gero go class adi. So that's why there's always intervention about community. Community bureau participate. Then also there is also direct injection ma sirikal chiwo. Sirikal be budget mamalo mar Ministry of Education gin something below an infrastructure fund. Infrastructure fund ni minister gi PS giwinje to gichiwe kuonde ma gidwaro. So inyalo nwang'o ni kidhi rang in audit infrastructure fund ma for the last 10 years. Inyakri yudo kata Nyanza pesa mosebire is less than 50 million. The entire Nyanza for the last 10-20 years.